kane pok oyueyo nitiere penjo moro mana penji kanyo. Magi te timore winjo moro bendo chako otielo kanyo. Magi te timore ka jatend piny Kenya juma mokalo noseketo koke e lokruok mar pend chik matayo bedo duol mar IEBC kako nego beni kore yiero commissioners mag IEBC. Chan ka gima inosego ng'wech ka jo Azimio to ng'iyo chien ni chien kocha no bedo nade. Kapok aduoko mano Victor yiena mondo ago wi wach moro matin ma JT ko godo kacha. Jo kizungu wacho ni when your enemy is messing up, do not interfere. Tiende ni ka jawasiki timo marach Duanyore. Weyo duanyore. Weyo duanyore mondi. Koro kaluwore gi weche ma omako piny Kenya kuom sane, ma bende ineno ka Roslyn temo wuoyo weche mag wabunge ka gi gik magitimo kocha. An gi pacha ta paro ni kopogore gi bedo ni waluwo bang' dwar. To jakom dine oweyo mondi nikech joluo bende nowacho no ng'er kodwaro yik mabor timiye. To rech bende ka jok mane dhi lupo kikawo lowu iketo e pi kaesto ikawo lowu inyumo to sama ineno ka rech chamo nowacho ga ni rech diko ineno ko chalo gima utugo go lowu no to iondone tiende ni iweyo mo chamo dhigo piny mine konimo koke ywaye tidhi make to kiywayo piyo tinyalo gwaro dho rech to rech odong'. Koro aparo ni onego kuongo we mondo mi ip mabor mancha ji odwaro gi joma no odwaro gibedo go mondi matin. Jakom osetimo madongo, jakom osekedo pacho ka. Aparo ni dine anen to dino kawo kata mana higa achiel moro ka pod oweya mondo mi dhano yware gi ip ni oyware gi ip ni yogombe anena. Anyalo pandalo mano dhi sabbatical leave cha. Nyoro ne an kamoro to kinyozi na mane liela ndalo mancha ne ji dhi e yiero to ne en chunyasla kendo nogo gino. Sani nyoro to kora winjo ko wacho ni jakom nyaka sonda jogi ni ngene jogi ko weki jende gi to gidhi tiyo marach. Koro ombulu to ncha nok gidwa miye. To ka koro gigi dhi tiyo me mondo kony tiyo marach. Report moro ncha ne owuok e gazette mar Nation juma mokalo kama Roslyn ogoye tach. Ma wacho ni kuom thuolo mar dweche adek kende mosekalo sirikand Kenya Kwanza ni oseolo loan manyalo romo bilion 500 bilion. Tinyalo paro ndalo mane giyiero to ne giwacho ni ok gibiolo londe kaka jogenya olo. To londe gi king'iyo gimitimo kodgi en ni giolo loan mondo mi gidhi godo mikutano mag kanisa. Rakor mane timore Nairobi. Jogi olo loan urubet ne olo loan to ne dhie projects moko madongo kata moko kuom gi omokerot. To pod ok waneno projects madongo gimochaki. Koro Nyoro president noduoko nolero wach mar loan manyondik no. Wawinje na kaka no wuoyo. Jaribu kusema serikali yetu imekopa. Mimi nataka niwaambie ile budget tulikuwa naye kulikuwa na pesa ya kukopwa karibu shilingi bilioni 900. Wakati nimefika nikawaambia hatuwezi kukopa bilioni 900. Tupunguze bilioni 300 tuondoe, tukope hii bilioni 600 mwaka huu, mwaka ujao tutapunguza, mwaka huo mwingine tutapunguza mpaka tutafika mahali ambapo budget yetu itakuwa inaendeshwa kwa pesa ya ushuru wa Kenya. Okang'eyo gimomiyo mbidhi kata anguro no hero kuonde modwanyore, kuonde masinyo. Koro itemo wacho ni dwanyro kaina no kocha kobetie. Walokra loka gi pige mag minyaga go durego kaka dwaro. Iwinja Victor. Kari iwinja mane. Iweya odwanyore godo nikech kineno kuonde malonde gi dhiye to gin gik ma nyalo biro duoko nengo mar ngima piny. To kiwinjo ntiere gima Roslyn ogo wiye kanyo. Wabunge gi nyaka ncha ne yiergi gin gisebeda beda jok ma kao omenda makore lach. Mara ncha ne gin Loka, mara ncha ne gin kia Tanzania, sani ne gin Mombasa 1 week. King'iyo wabunge 349 kichaki medo gi jogi tingini sama gidhi kuno gidhi gi staff gi. Kore momiyo kata nyoro kana ng'iyo kama ne jakom nie jakaranda kacha. To ntiere mana ji ariyo mana aywago. Nikech ji ariyo gi ne en jakom
to gi jopiny mane chieng' chwado kacha. To wabunge mane wuoyo gi jogi ka nolos allowances ma korgi lach. Koro gin to kata giduogo to wabunge gi bende kata doko ni nyocha ne ombulu ne obi kaka nodhino. Jogi gin wang'o osara gidhi mbele. Eja gidhi Mombasa manyo CDF. Giluokore gi pichumbi. Sundo serikali mondo CDF. Wapim ni ng'eni nyicha watimo sigana no Ramogi TV. Gima japiny chulo odiochieng' kodiochieng' mondo ket wajumbe boma ma Mombasa jumachiel. Mujumbe ka mujumbe imiyo padie mar siling 10,018 odiochieng' achiel. E hotel magi ninde king'iyo to hotel no half board nikech mujumbe ok dhi nindo kuma gishare room. Ichulo negi siling 23,000. Mangiso no odiochieng' achiel mujumbe achiel ni Mombasa gi siling 40,000 giwiye. Gin ji 349. Gisebedo kuro ndalo koro dhimna par nikech ne gidonjo Jumapil. Par ni ndalo 3 mokwongo onge gima ne gitimo. Ne gidwa pes CDF, ne gigomo. Pesa chato donjo. Mangiso ni ka gichako ginuo wigni. Kech machaka nwago kwano to nowacho ni ndalo 7 kende ne gidhi tiyo gi siling 208,000,000. Ka gichako ginuo juma moro en nus bilion. To mano poki kwano be jo Senate ne ni kuro lesson committee chairman ma committee ne ni kuro governors be ne nitie to jogi te pokiriyo nyaka staff parliamentary staff ma bende almost 3/4 ni kucha. Aya mano podok iriyo omenda pesa magitiyo mar ndege moko gi kucha. Ndege no go kwano ni en siling 16,000 dhi giduogo mjumbe ka mjumbe. To kucho bentie mtokoni matingo pile mobedo hired. Bas Victor wach mogik mondo ago wi penjo mi penja nikech weche gi gin weche makor gi lach. Gima dhi inyo sirikand Kenya Kwanza kata William Ruto en pek mar ngima. Emo mi winja wacho kata ni wewe otuge chuodho no kakineno odonjo otuge chuodho no en pek mar ngima nikech kan tier gima nyalo miyo bed sirikal mar tamachiel to ne en pek mar ngima nikech ne odonje foundation mar odhi konyo hustlers odhi konyo jomodhier to jomodhier ge mineno ka koro choko suru kuomgi pile ka pile makuri neno kodiyo masani winjo ko wacho no dwa chako nyaka luwo kaki yoro pesa M-Pesa ineno to modiyo go gitu gik magigi konyo godo jopiny iro ka onge kore mo mine na wacho ne onego mondo miyo yondne otugolo uno mondi ochamo nim godo kaito jopiny neno waduoge penjo ni nekech sa ago wiye be matin iwa ipenjo mar constitutional kaka IBC dibedo constituted macha en gima dier ni en gima chalo gimodhi nikech orwako koke gicha koserwakie koke to kinyalo yiero refa to un gi tugo tinyalo yiero refa madhi chung ne adhula midhigo ting'eyo ni gino isetieko mane momiyo wakinde wacho ni if you can pay a judge then why hire a lawyer. Ere tiende manyo okil inyalo chulo jayal buche koro chikre tika gi jayal buche kaito koro okil nyalo yweyo kando koro mane gima William temo timo tiende ni oseneno kaka 2027 dhi chalo en ng'ang'a mago kwano pile oriek kich en bende mana kaka jakom William bingene nyathi kich embe wuon gi onge koro oneno mbele mabor ng'acho sego kwano mana ni kama koro wadugo yie gi jakom yiero oke ni wi jakom kende samino jakom wacho ni kik uywagna to uywagne un nikech gimosebet kwa kedo ne ka en gimiluongo ni electoral justice mondo mi samoro Ogweno bende kaka koro ineno kaka Jay ne wacho juma mokalo cha ni aromo gi choka republicans ngata kata mana Jay mochung nyalo bedo ker pacho ka ngato mora kata mana ngamo ya Turkana nyalo bedo ker pacho ka obed nyathi ng'ama odhiero okochuno ni oae e familia mane mae electoral justice mineno wasebedo ka kata jakom osebedo ka kedo ne pacho ka koro kogik e yo ni ponono mikutano mamoko gite nyalo kelo wa yo mar electoral justice mano ten gima kare makbana ni kuom wach mar IBC ni king'iyo kaka no chako mobire od bura mabende jo od bura gi nyocha ne ok ochung'ie motegno kata doko ni pino ingo negi mogo kaluore ni Kenya Kwanza jonigi wajumbe mang'eny
kapo nono we magini odhi kama to mana kaka jakomo wacho onge tiende dhi yiero mar 2027 nekech gicho osetiek e boardroom. Aparo ni Fred mana wach mar chik mar IBC ni apa ni gima wajumbe wadok ga godo chien ingeni wacho gani the majority will have their way, minority will have their say gidongere. Ingeni gini kano bire National Assembly wajumbe mag National Assembly majo Azimio no ng'ayo tingeni ng'ayo no manyisi ngeni protest is also a vote kar mondo ng'a di koro sani nikech wacho mabe ni king'iyo katiba ma wantiere gwen piwa presidential manyiso ni waonge opposition wan gi sirikal majority and minority ang'o momiyo kwane wajumbe waka kelo report miluongo ni minority report dissenting report maka chieng' moro koro weche richo to giwacho ni wan ne wago touch ka mai gima ne wacho ne watamore nikech ng'anyo no to ibo mana wacho ni nuwuok kanu usewuok to ang'o manotimore okili nitie mang'eny e Azimio ka dong digi ndike magi wacho ni wan gimomiyo kwa yie gi chikni en 1 2 3 tingeni wacho gania ni documents manie parliament are living documents chieng' moro kata nyikwai dipo ka odhi okawo mowacho ni an chieng' mane kwarwa kata wuonwa kata minwa ne ntiere bunge to ne gitamre chikni mae kaka ne giketo lwetgi mae kaka ne gigo lwetgi magiwacho ni mae gima kotima ng'o okwadwa to mane gima pokwane ni bunge waka pile pile giwacho ga ni ne watamore nutamoru nani sami chikni wacho tiyudo ka un ji 2 kata ji 3 mar Azimio ang' nunyalru gi ji 100 iluongo ni bunge na House of Records Hansard nitiere kane ging'anyo to ibiro kawo ni jogi nogo kura kuom ng'anyo koro mane mwadwa ni mondo kama gintiere cha sani korero gintiere kanyo kanye magin godo giteko kanye monego giwach ni gima kama okwayie godo nya neno ka mjumbe ma Kikuyu ichungwa ne wacho ni jogi wacho ni chikni ni wakelo chik mar keto referee chikni dong ne mar gindalo handshake dongine mane gikelo chikni wan gima watemo timo en mana temo luwo gimane jajo wacho Justice Mrema ni composition ma selection panel nok ber koro mane gimane waloso mane chikgi koro ineno ka joko sechikre osewacho mambe ni mane chikgi wan waloko ne gimane timang'o ane margi Victor kaje ipoko kawe mana dakika achiel ipenjori ni to panel mani iloko ni nitie gimomiyo iloke nekech IBC commissioners nyocha ne obarore donge ma panel ni ma chik mane okelo panel mara mane okelo ji 4 ni ji 4 manyocha ne Cherera foka koro giming'iyo ka ni composition mar panel ni kik dhi miwa Cherera fo ero kamano vioje adwa winjra gi yegi gik ma jowada gi wacho but duong mogik en ni wabunge mag Azimio kweth ma joma ni piny nigi tich maduong to tich gi mokwongo mana kaka wawacho ga pile en ni nyaka giket japiny e ler e gigo magitimo nikech ang'eni bang' matang gibro wacho ni ne waone agi ni wawacho gik mwakia witiyo kodwa gibro wacho kendo gisechako oro messages tadira makende en ni japiny sama kia gimitimo japiny sama neno ni in kochopo suma kore dwa ng'adi e guok to in isiki aga aya to kiwacho ne japiny gimomiya to japiny bro koni nono iwegi kama rachbo nyaka gibedi nyaka ging'eni sani tactic mar siasa mar 2002 2003 ok nyal tiyo nikech mokwongo VOJ joma ng'eny mago kura sani gin jogo manonyuol 96 97 98 99 2000 historia mang'eny gikia to bende sikunde nikech koro se lok CBC ok bi puonjo historia ni oko ka bende nitiere gimiluongo ni information overload nitiere kaka yudo weche e yore mang'eny kabisa moloyo te mbuika mok bi mi nafas mar pimo ni gigi maler wabunge nyaka bed ni gibedo gi gimiluongo na accountability na jopiny magi mora magitemo timo motamore to giko ni jowadwa kama ikaka ne wachung kama ikaka nwa gol lweny ni to kama ikaka no timora ng'awa wachopo erokamano to jibro ng'iyo na diera jogi tiyo jogi temo to ka onge tibro ga konegi
gipinga gi oko ka giduoge koro gweng giolo wakagi siasa ka gidhi Nairobi to kwane gima gitimo. Erokamano modonga ahinya nyakwana mga mopogore kod mano telo mar Okwach Kiche pacho ka no lieko ni gimbe gi gombo mar biro chako nono weche ma oluoro yiero ma higa mokalo chien banka jatend Azimio la Umoja kod kweth mar Azimio la Umoja go poro nitie jago poro moro mane riktio ne dul mar IBC mane olieko ne nitie kaka gajruok nobedo kata rochruok nobedo e ombulu ma higa mokalo chien. Telo mar DCI emidome moyiedhi nyoyango negi ikore mar kolo matut mar nyenyelela ne oganda jo Kenya e diri mar wach kaka yiero ma higa mokalo nobedoe. Jomadongo ang'eni ne wasetuome kinde mokalo chien kaka jakom nyoloso nyoro kokwayo migepe ma oko mondo chako bio non gini mana wapio Fred be nitie tiende konyo japiny gang'o mano pi maliet ma ok wang' nanga mano pi maliet ma ok wang' nanga oliet ok wang' e pi maliet kata iluogo nanga machal nade to ok wang' nanga ka en mar nylon moro ma onyalo muony nikech gima ne jakom wacho no en adier kowacho ni telo mar Okwach Kich pacho ka en jaking'iyo kaka jatend Okwach Kich nja ne odonje sirikal masani to bedo no donje sirikal masani en e bwo ker kati wacho ni nitiere independence mag these offices to wang'eyo ni wan Kenya ka koro onge kaka onyalo dhi soko wang'at mano okete kati ing'eni yiero ni ne wan gi jakom ka to ne wan gi William koni koro gik moko no bedo ni bang'e gigo odhi obedo korka William koro en already by the virtue no serve government masani en partisan already nikech en e sirikal masani koro kodwa samon jogi to kamosache ae osarani ka sirikal koro paro ni mana igima ne miyo jakom wacho ni mondo gima kama otimre nyaka wabed gi an independent body kata mana maya okogo mabenda wasewacho ni samoro ok nyal tiyo ka koro aparo ni gima ne openje maber ma kondwaro to mondo mi wachak godo en gima chalo kaka konyalo chako gi joma nonego Musandu odoga chien kacha to chak ing'eni ang'eni joma winjo kata mana wajumbe mae ka koro wawacho to gibi wacho no ti kodwa ka koro wawacho machalo kama adiri nyaka bed adiera ma kata kiwacho nigo to bi winje to ka samoko duogo kori nikech ka koro wawacho mamoko to giwacho no ti kodwa enia nyaka DCI kuong dhi ng'i thoe mamoko motimore chien kacha to mokuongo ochak gi joma nonego Musandu kata ka nonegore kende modhi osore gari modhi ong'adore kende e wachi kasto jok manonego nyithindo machalo kaka baby Pendo jok makamagi kose sogi to koro wabiro neno na dier osechako gi jogi koro bire manotimore sani kao kamano to paro ni ng'at mabiro kawe serious onge nikech mae en gir siasa to jogi biro yuae makoko tang tidhi dwanye gi chind siasa ni makoro biro gi kamora mora motimo to koro inenie mana siasa obiro chalo office ma chien kocha mane William gi ne wacho ni nitiyo ga yor siasa erokamano Roslyn VOJ ana paro ni kenda ng'iye mopogore nikech ing'eni kata kwa wacho sani ni jo DCI mondo ng'i kaka kura notim miluongo ni electoral justice tipenjre ni ya nyaka nche sirikal manyien donji cases adi mag DCI ma yudo ko officers wacho ni no chuna ni monda wach kama atim kama to wang'e maber ni anyocha wapenjre ni ya ni wacho ni jok mani wacho no kwalo menda kioti mang'ok chulo ushuru ni koro cases owe to pesa mar jopiny molal to ng'ama bro duoko koro ka koro mae mapod wuoye mibadhi masani cases te wuok e doho kendi neno ka jok mane otimo investigation owiti nyoro ne ntiere achiel kuom officers mane wawuoyo godo to wacho ni kineno transfers mosetimre kanyo jiwito mamoko iwito barago iwito kure ka okintiere ng'amo winjre gi joma ntiere sirikal koro kwa duoge wuoyo koro makoro wawuoyo wach mar ng'iyo wach mar yiero ni ng'ama ne tim ka jok monego tim ema koro sani koro luor moko iwito oko moko timo kaka dwarore wabro chako nang'o to ka wadok chien ka ing'eni Kenya ka paro ni wan watimo ga gimiluongo ni investigations to report ko biro to wadhi wakete chefs to gather dust wacho ni koro mano wawe olwendo konyre go kanyugo yie nikech kan king'i chien wan gi report mar Kriegler Commission mano tim bang' yiero mar 2007
madine bet ni dine walu gik mane jok regla owacho ni mondo waluwo kapani kata yiero di koro wayudre kama wantiere ni nikech kata chiel kuom gik mane giwacho ni IBC commissioners nyaka bede office igni 2 kapok wadhi ombulu. Chenro mar dhigo ombulu nyaka bed ni ntiere kare igni 2 kapok wadhi watimo ang'o wago ombulu. Kata koro mowacho mar cherera fogi odonjo dweche kia di ka wadhi ombulu. Kineno mar Chebukati gini 2017 Chebukati gini nodonjo Januari to wana wadhi ombulu dwe mar 8 manyiso ni gibete office ndalo dweche 7 kende. Koro ka koro mae mwatimo kama ere kaka wabro wacho ni wadwa ni mondo kuro bed kare ka jok monego beni waketo kachacha okwatimo ang'owa okwange wachgi. BBI mane wacho ni nomodho pie od doho kani ni achiel kuom gik mane BBI wacho. BBI no wacho gi dongere ni team total overhaul mar IBC nikech oken kata commissioners kende. En nyaka secretariat nikech kata wang' ni neno kata court ne wang' ni neno nyaka directors ka nying gi luongo e od doho. Manyiso ni gini en tuo maduong' nyalo luongo ni cancer maduong' kabisa ma en thieth makichako to kichake mana gi malo ka. Ichake gi kumochamre kabisa chako king'iyo ni to ang'o ma wanyalo timo mondo waloki. Koro kata sani wach mana ni mondo gidhi ging'i duoko mar yiero mancho kadho. To ka ok wang'iyo IBC owuon matut mondo wang'i ni to ang'o ma tuo mane manitiere IBC kae taparo ni onge kuma bro dhi. Mana kaka wacho ni ji mang'eny othatho kata musando kende nitiere kata mane wacho kata ndalo yiero ni neno kata commissioners kata kulundo nyocha ka court owacho nyocha ni kaka nobedo interdicted nyaka duoke. Koro mano nyiso ni nitiere gik mang'eny makata ko wuoyo kae to nitie gik mang'eny mwatimo ang'o ma jopiny onego ng'e IBC owuon gi yiero mancho timren nikech mondo whistle blow wuogi mawacho ni yani yiero ni oken kaka nentie manyiso ni ntiere kata ji yie kata cha makiwuoyo godo to be nyalo nyisi ni yiero ni noken kaka notima ng'owa nonego bedi. To koro kwa kete siasa to kapano wabro yudo duoko nyaka wang'i maber ni to kawadware wanyalo time nade beyond siasa kura mancho wabedo godo higa mokadho. Nikech osekawo ango ma siasa je bonyo chal ka gima gini dhi bedo ting' matek dwari chalo twenyo got kiting'o osigo mapek e wiyi igamo muya titwenyo Vioje mokwongo wach DCI ni kisomo barua manyagi ndiko to an okapar ni gidwa ng'iyo ni gidwa penje jo IBC ni tang'o gang'o manotimore. An kaka somo barua ni kaka nene DCI manyo platform mar dhi penjo jodito mag Azimio mar luongogi nikech nitiere gima giwache barua no ni kaluore gi kisungu yani Computer Misuse and Cyber Crimes Act ni ng'ata moketo gimore mbui maonge adiera to nitie fwai migoe kata twech nitie chik moketho to gikwayo marjan ni miwa certified copies e chik mag Kenya ng'amo yiene lando duoko mar IBC chairman mar IBC sani monge gi chairman to mano lando go ema DCI dwaro mondo kakoro giluongo Jeremiah Kioni to gikone ni certified copies manolandi in mari manyilando mane wacho ni ng'ato wacho ni cha iago kanye DCI be nya download ge portal public portal onge Chebukati nyicho wacho last week kanida dhoge nini kech server no expensive maintenance giko mar dwe mar 11 ne gisegolo results go te makata sani kidhi tok de yudi so DCI kae gimatimo gin gilosa mano mikakati marang ni winji ni oluongo Jeremiah Kioni gik mane timo mane William gi joge wacho ne ni golo gi otieno go ngate kapod girwako pajama ka ema kori dwa chak tim mane gima jogi dwa timo nikech gibiro to gikoni nyechi wacho ni in gi whistleblower moro koro wan wa investigate gi nikech certified results ma wan go in magi gi wakanye so gima DCI temo timo mabende ng'e ni tiyo kodgi
en mana ni gidwaro nafas mar luongo jogi to ni gidadhogi tiluongi tikoni ni Mombasa to in kanye tioro ni Subaru gik ma ineno mage gik ma jogi dwa timo. Capacity mar timo forensic audit elections gi to kapar ka gin gi capacity nikech they are an interested party. DCI masani no yiergi jatend piny tinyalo paro ni kane mane jatend DCI mokalo kane wuok office William no kuongo konwa ni ng'ani notimo ang'owa nondiko barua no odwa weti to kane otimo interview gi jofwambo to nokoni notime nade ene mano riembe DCI ok nyal timo gini oriembe mokelo ng'at manyien nonro matut e system mag IBC okapara kata ka UN bende nyalo timo gigi imanya a private contractor to timo to golo report kata bed mana report no ngenga mabro winjo wachne to at least report no bro ng'iyo wadiera nikech bodies gitete ng'amo sechamo muma kaka jatend piny e yiero ma observers mang'eny osewacho ni ne onge to mora bedo ga matek mondo kata jo UN mondo kata jo Commonwealth go mondo timang'owa oduogo donjere kode bedo ga matek e piny mangi matek koro bro bedo matek mondo jo Commonwealth jo UN jo EU mondo bini gidwa timo forensic audit e systems mag IBC you give that jurisdiction nikech wacho ni gi respect our local jurisprudence kaka Kenya yes matimo tiji gin ben nikech chikwa mar Kenya ka bende ko yiene migep ma oko mondo donjore gi weche wa maye gibiro mana ka they are invited by the government to government no okay government ma kori wacho ni jogi ok recognize ok ginyal William ok nyal ndiko barua sani ne jo UN kata ok nyal ndiko hero kama ne kwa jwang bro bedo matek wach matek mokalo bio je para ni gima bone go Ahmed nia ni king'iyo kata sani ka wacho ni wach investigations go to nego wang'i ni to institutions ma wantiere godo ma chiko miyo independence to begin gi ratiro no matimo nikech waseneno kata miwacho chapter 16 miwacho ni magi okinyal mulo makidwa mulo titerone mana jopiny mondo jopiny oloki to mage masani koro sebedo appendage mar sirikal maduong nikech gimoro amora magitimo kaka sirikal maduong dwaro koro kata wawach manania ni wadwaro independence no waonge go dine wabed ni wantiere go di koro sani wan kaka South Africa manchi neno nyaka president itero nyaka ijela Kenya kama no nyalo timore adier ok nyalo timore ne kwara mag jwang wach matek mokalo chalre to romre duto kuom duto chal kagima en mana hotel koso siasa koso enang'o hie wana ketu wang'wani to weche giduto bro chopo oganda jo Kenya kanye sama ja Kenya to ywago ni nengo mar ngima ni malo mokalo kana somo boke moro jandiko mathiringi nyiro ngani Kaleba Temi nyasomo sigande moro boke moro pacho ka okinyi maka uono mowacho ni Kenya nigi tich mar ywecho ahinya to ka watemo ng'iyo weche mag yiero kana timora par ne jo dito mag duol matayo weche mag yiero machon machalo Zekas Chisone gini the late Samuel Mutua Kivuitu gini kachiel kod mamoko bende nyakon wajwang en wuoth marabora kod rapar mar mrolongo system e kinde mokalo chien ka kamano nyakon wajwang tinende duol mar IPRA kawuono ng'eyo ni gin gi bura gi jokanyo moko mar puro wach kanyakla e paro moro makoro lieko ne nengo mar sitima kidek idho malo gi chiegni atamalo 78 kochakore dwe mar ang'wen higani duto magite timore e kinde malokruok mar ria igeno ibiro timore e sekta mar teko e pacho ka Jay Bonyo angeni makoro pawi Aketo kore kao jadoli kete altar higa mokalo kane jatend igini machien dwe mar 12 higa mar 2021 president mar retired kane ne nyasi mar jamhuri de aparo no wacho nengo mar sitima ne dhi lor piny oganda gi percent 33 ne dhi duoke kidam sirikal manyien donjo subsidies nyogol sani IPRA wacho ni gibiro dhi nyime kod temo keto tariffs manyien ne Kenya Power and Lightning Company ja Kenya ochomo kanye matinde nango ne ja Kenya to gi jo Kenya Fredo wacho gimoro ka e chien kacha ma dwa chako godo kenda yiego gima Fredo wacho ni Azimio strategy gima ber do bedio ne giwa wajogi odwanyore kaka dwanyore ne to ka chopo tok higa chiel kata bang' higni 2 to gibiro to gikone jopiny ni ne wawacho no to koro jopiny kone gene
koro konywa uru to gigido bedo mayom. Nengo mar sitima e Kenya ka ni malo kabisa. King'iya gi pinje mamoko en malo kabisa. Emomiyo iyudo kata ka ng'eny joket mwandu Kenya ka ok ginya kete kembe madongo nikech nengo mar sitima no. To gimomiyo nengo mar sitima ni malo en ni kaka wa generate stima wa ni malo kabisa. Kata bed mana ni wasemanyo ni koro geothermal giri wakete ma onego bed ni duoko gini piny. To wayudo kanitiere iluongo nang'o intermediaries mang'eny, brokers, independent power producers moko nitiere ka mane orwake orak gi bei mamalo ma Kenya Power pod chulo gi bei mamalo kata bed ni gigolo sitima kata ok gigolo. Emomiyo jatend piny Kenya makoro nosedhi retire kane chopo higa mokalo to noketa put moro manokoni ng'iye kako rak gi nolosi. To manyauru bang' tent tok tent bang' chenro ni monda wachno ni wego rak mang'eny gi ne gin jomagi. Gima Kenya Power sani koro timo en ni sirikal ni nokoni subsidy igolo. Subsidy no mosebedie ema nomiyo jo Kenya chule sitima kata bed ni pod en malo lakini oduoke piny matin. To koro sirikal ni wacho ni gin ok ginyal dhi mbele ni sekta ka sekta nitiere subsidy. Ni gin koro subsidy go gigolo. Emomiyo Kenya Power nondiko ne EPRA ni wan kaka koro waneno subsidy manyicha ji nitiere godo ni watimo ang'o wagole. Nokele higa mar 2018. To kose gole mana kaka notimore bech mafuta to nyiso ni matin mane serikal chulo ne japenja kose gol koro japeny koro kao nengo ni duto. Emomiyo Kenya Power koro wacho nang'o ni wan kose gol gino to bech sitima bro dhi malo. To gini bro bedo marach nikech gimoro nitie ma kisungu luongo ni cost of production. Ma power ni en a factor of production. Gik mang'eny Kenya ka igolo kati loso gi teko mar sitima. Maka bech sitima dhi malo to joma loso mukate bende koro bro medo bech sitima ni ang'owa e bech mukate. Koro garama te dhi ne janyiewo. Garama te dhi ne janyiewo. Mangiso ni ka okogagi agaya mbele ka to ka chakre tarik 1 dwe mar 4 to bech sitima idho malo. To nengo mar ngima pod bro dhi bedo malo. Emomiyo kata bura makoro EPRA ni godo gi Kenya Power ni gidwa temo pimo ne jofwambo gima timore. Kok giwacho mna ni gini wagweo kok wabir ok bi konyo nikech en gima nitiere ni Kenya Power nyaka losa ng'owa pesa. En kambi. Jogo muweg Kenya Power mana onyiewo shares kuro. Poko yudo dividend igni mang'eny. Gibende gikoni oyo. Kambi ni nwakete pesa wa. Moko awinyo yudo 2017 mogik. Nyaka gi yud dividend. To mondo Kenya Power loko hala ohandgi en stima. Nyaka gitim gik magitimo gi mondo ka gibed gi pesa, mondo ka gibed ga ng'owa ohala. So en kama tek Kenya Power ni. Emomiyo antinde injili mayalo en ni kinyalo yudo sola. Titigo. Kinyalo generate sola ka bene nyalo moko EPRA no biro ge chike moko regulations mamoko nikech Kenya Power ken jena. To bende japiny nyaka ng'eni sani wuoyi moro nyicha watimo sigande ka. Maloso sitima mana gi minyaga. E gweng' moro Imboka Nyamonye. Kinyalo timo gigo e dala nikech jaluo ne ng'ama ni kod bedo gi kul gi kirundu to gi dero. Kul no nyalo mite ko masitima. Koro dhano nyaka bed mariek. Erokamano. Nitie gima pok wabsebet kwa wacho ka miluongo ni monopoly mar Kenya Power. To monopoly ni emo mineno ka jopiny osebet kanigi pek ahinya e mar stima nikech mae kende power producer manitiere.
maparo ni ben gima wabunge osebet ka uwe ahinya ndalo mane uro yier 2017 nowacho na achiel kuom pillars mano yiere go ne manufacturing to ndalogo nodhiro kabisa mane nitiere gima nowacho ni kata ranking mar Kenya ease of doing business no idho malo tingeni mano idho malo sami yudo kantiere investors mang'eny mabiro timo ang'o mabiro invest kata mabiro timo biashara e pinyu taparo ni mano koro lokre sani nikech onge ng'ama nyalo timo manufacturing ka bei mar power ni malo ndalo moko be bunge kae iwacho ni ndalo mane koro jok masani tiluongo ni Kenya Kwanza ndalo ka niluongo gi ni tanga ne giwacho ni koro gidwaro report e bunge mar independent power producers ma list moro no kele bunge kanyo to list no faces mag jogi nyaka kawuono mawuoye ni pod ang'owa po kwang'eyo ne gin ng'awa gin koro Kenya Power ni kata en miwuoye Kenya Power kae ema board o resign te moket board manyien nyocha kendo sirikal ni kodonjo manyien wan gi board manyien te in institution achiel ni ere kaka dango bed ni pile board work CEO kene gi wiladi sani kata mawantiere godo en acting koro mani dogi penjiri ni to kaka jo Kenya wachimo kure nikech power kani malo gik mang'eny malich madhi bedo malo tinde kata kinyocha nche wanyiero office ka ng'ato wacho pesa mochulo ma stima to ng'ato wacho ni ana chula 5,000 to wanyise ni ng'eni kichulo man to manyiso ni in commercial consumer ichal ng'ama nigi pong koro ng'ama tiere gi pong to penjre ni to nyocha ncha chulo mana 3,000 2,500 ang'o motimore kanye kama jintiere tapa ni kata sani kipenjo jowinjowa ng'eny jowinjowa mabro nyisi ni ana chula 3,000 sani chula 10,000 moko ntie machula 8,000 ka koro mano kende en stima idhi dak nang'o tingeni okinja commercial consumer in mana domestic ma in tiyogo mane odi koro kanye mawantiere makato ko wuoyo nyaka wang'e ni jogi gin jok mag nyocha neno ka CS ne wacho CS Chirchir ne wacho ni koro gidwa retire nikech sani watimo wind power watimo geothermal watimo hydro koro giwacho ni wadodo ke hydro moko gi very expensive to koro kidoke mage ang'o madhi mbele sani week mano kadho cha no dhi iluongo nang'o Abu Dhabi odhi go deal benchmarking mar kaka wanyalo konyo pinywa benchmarking to krach to koro mano tere kaka konyo jo piny gidhi benchmarking kanyo nikech ndalo mane gi campaign gocho ni kata sitima mikelo nuno mano mana jok momedo pesa gi kanyo wan kwa donjo be idhi duogo piny koro sani kar mondo be oduogo piny odhi triple gima ne giwachonwa koro idok jo piny idhi nyiso nang'o nikech subsidy ok inya wacho ni that was a solution ndalo mane wacho ni bro duoko cha nyaka bede ni ne in gi secret mari kaka ne dhi duoka ng'owa bech stima nikech japiny be bro piny subsidy manyugolo ni kuchoke uchoke en pesa dito itiyo kode kanye bende Fred ntiere wach ma Roslino wacho apani Roslino kawechega kare momiyo Rozo kawechega temo miyo kare abe wuoyo kapok wuoyo wach mantie kama duong' Kenya Power ka en wach mar monopoly ntiere joma nyiedho Kenya Power kabisa koro mano en dech ng'ato koro jok manie derogi en chain nekech ntiere kaka jogi nyiedho to ntie kuma chagni magi nyiedhe ntiere kaka ntie kuma odhi mogikie kore momiyo gima duong' ma ipenjo ni to ang'o momiyo wach mar monopoly ni e Kenya Power kae yo ma wach okanjalonye weche mag teko mag stima to be okochuno ni nyaka bed jalony nekech achulo stima mane gima duong' mana kaka jo Kenya moko chulo gima peka ni as long as ni Kenya Power pod enjoy monopoly gini biro bedo kaka nikech nitiere jok ma yudo profit e seche ma senior J wuoyo amua mondo me anyiewo token mar 100 to mae kaka gini nitie kinyiewo token mar siling 100 tibiro yudo kanyo omiya 3.79 units kose miya 3.79 units pesa matiyo godo makoro dhi na e token direct en siling 47 Prabich gadek ni okodonje weche mag sitima mano iwinjo kumodhie ikona kae ni siling 11.99
mano dhi VAT. Mano siling 11 masechulo VAT ansana sechulo usuru achiego mano siling 12 chet ber gi receipt. Haya, asetieko 27 te dine forex gindiko kan 27.2 forex exchange. Mano kakiloko pesa nikech ngeni stima ni ok nyiewe gi pesa ma Kenya ka inyiewe gi dola. Okay. Tilo se Kenya ka? Pesa ma chule godo, chule godo. Koro kama gini dhima giloke moduogie. Siling 27 te mamiyo jogo just for changing dollar. Aya. Kaeto gicha gikao kuoma siling 7.3 siling 7.3 mano giwacho ni forex exchange, inflation adjustment. Yes. Inflation adjustment. Kaeto IPRA ochamo kuoma 0.11 WRA charge 0.06 authority. Kaeto rep ntie monoka ni rep charge ochako chama siling 2 inflation adjustment ochama 3.2 kuri penjuri ni gigite gi pesa modhi mago kinyi sani achulo siling 53 an ka golo micha achiel to 53 mamiyo jogi. Juma mokalo cha nanyieo token ma siling 1,000 ne business na to mia 38 units. Koro king'iyo kanyo tibirido ka pesa mo manyieo kanyo en siling 400 chiegni 400 600 mano madhi e gik mo konyo. To gigi kinono gito mondo mi gibed malo kanyo ntiere ng'at matimo ang'o? Mogo kwan. Ntiere ng'at mogo kwan. Nikech ntiere shareholders ka magin kata doko ni gigi pek to ginwang'o profit pile pile. Kora paro ni gini duoko wa mana kama wayiere gi jecha. Moi nogo ngero moro kowacho na nguro chielore gi mo. Ata dien. Ero kamano. Aparo ni onego we nguro ochielore gi moe mondi matin. Koro kosechielore gi moe mo wang'ie moe cha. Mamoto. Eka koro wabiro timo ang'o? Tukum sani to eura we anguro chielore. Biro bedo mondisore. Kara amenyoro nyanyio sitima. Na nyio token. To aneno kanyo ka kwane baga kabisa nyakwa. Inflation adjustment. Maka beni ni yoro ng'ato no nyiewo ni ya okode lweny. Ya okode lweny. Pesa modong do tero kan. Ikwala yawa awuoro. Nyakwa mga jongo pogore kod mano kawuono tarik 30 mar dwe mokwongo higa manyien mar 2023. Odiochieng' no mabende gikone koro lek mar Chakayanga Junior Secondary School no neno ka skunde bura no yaw kendo reporters me kosebedo kamiwa lipode mangiso chal mar weche e konde mopogore mar piny Kenya kama ngima. Jomokalo chien jatend migawo mochune weche mag somo ne ogo touch e log tich mar duol mar KICD mar temo nono kendo puodho buge moko manego beni kutiyo godo ne grade mar 7 machakore Ayanga tinende. Ma timore kinde maber jatend migawo mochune weche mag ohala no siemo janyuol ni kik gibed jomarikni nyiewo uniform maogo nengo gi malo mokalo gitend sikunde mopogore nyakore mga juang. Magite timore ka janyuol bende ywak ni sirikal wacho wechegi to koni chal ka gima weche opogore. Teacher Service Commission bende dhi nyime kod keyo jopuonj manyo kaw machako chenro mar puonjo Junior Secondary School. Be wan gi ikruok maber e chakruok mar chenro mar Junior Secondary School. Roslyn, ang'en ni se pimo piny ing'iyo kaka jonyuol ne chapni nyaka ne obed gi lek mar Junior Secondary School ni jopuonjre mar 1.2 kawuono donje class 7 grade 7. Je gini tek nikech kiseneno kata wasebet kwa luwo weri awinje kata kiwacho wach buge textbooks manche Minister Machogu o launch distribution teacher beach mokadho. Ting'eni kiluwo mano pok ing'iyo skunde wan gadi king'iyo primary schools wani wacho ni wan gi mokadho 32 to skunde go adi mo o meet standards midwaro mar junior secondary adi manitie gi laboratory moko nitie mani wacho ni nyithindo goro ni wacho ni nyithindo bro some skundgi go to kochopo laboratory to gidhi e secondary school mani machiegni school adi ma bro timo kamano. Mar ariyo king'iyo iwacho mabe ni junior secondary nyithindo nyaka lok uniform manyiso ni janyuol nyaka go budget kendo manyien mar uniform mar nyithindo gi e junior secondary. Ntiere jonyuol mancho wacho ni kata week mokadho ne gitemo kelo nyithinde school gido ka nyithindo timang'o onge school. Mar ariyo wacho kae ni jopuonj midhi ke gin 30,000 to skunde to wacho nang'o 30,000 adi gariyo. Koro idwa nyisa ni school ka school dhi yudo japuonj adi achiel. Ka en school manigi stream 4 japuonj achiel biro kawo ting. Koro ineno ka en gima watimo to ikruok onge. Nyocha benche wanyiero wacho niya
ni ka koro wan gi junior secondary school ni to wantiere gi jok mancho dhi jok mantiere class abiriyo gi class aboro. Aparo ni sani modhi timo aboro mogik. Koro nyisa ni ng'ama senior e school kai. Oja grade 7 kosoja class 8. grade 7 en senior. En senior nikech timunya laboratory. To machielo ni to pod somo science 844. Bara bora ngwena ngwencha. Kori neno kaka gigo dhi monywandre kabisa school ka. Kori penjiri ni to wachimo kure kata jonyuol owuon gichimo kure kata kaka wuono nyithindo donje school. Gin gi haki mane ni nyithindo gibro puonj kako nego beni puonjo gin ke jopuonj be kawuone ka donj manyiso ni gimbe koka gibedo posted koka gidhi chako bedo they have not been tested and tried gimbe koka gitimo ang'o gidhi donjo ka ichako test gi. Kora paro ni kama gidonjo to buge bende donjo kodgi buge be donjo mabe wakia ka buge go sechopo nikech buge kanjowal teacher bich mokadho. Koro wakia ka buge go boseti mang'o odonje skunde go kata janyuol owuon manyiewo gi poko interact ga ng'o gi buge go. Nyathi madhi somo courses gi be poko interact ga ng'o gi buge gi. Nyoro ne ntie na awuoyo gi nyamina to wacha ni kata nis na mancho timo grade 6. Ingeni kata results mane gitimo results moduogo iwacho ni excellent, very good. Koro man ang ninge ni nyathi perform na de kondik ni excellent. Dongo nego ndik ni no yudo A kata no yudo B max ma emano yudo. Koro gigyo bago makata ikeni nyathi koro perform above ilungo ni above board exceeding expectation meeting expectation below expectation. Koro wuoro ni to koro kae intiere kamanade. Aparo ni en gimo nywandre kabisa. Week ma wadwa chako ni aparo ni en kama kore ka realignment bro bedo mar jonyuol to kata gi nyithindo madonjo junior secondary mondo wang'e ni to dhi bedo nade. Marari ingeni CBC be pod dhi mbele pod onywandre kanyo chineno kasa kila mane minutes ogolone gi wacho ni school kaka junior secondary pod obedo domicile primary school account bro bedo mana machacha gimora bro mana bedo mar primary school kachacha manyiso ni headmaster mantiere school kachacha mane mashughulikia junior secondary tema pod deal gi grade 1 nyaka grade 6 kora aparo ni wan kama tek kabisa kwa wadhi mbele. Aparo ni wigi ni bro miyo wa true picture kama wanitiere gi junior secondary. Taparo ni sirikal owuon to nokoikre nikech kata ni neno report mane magoa ginogolo chano wacho ni test junior secondary school samane sirikal ni gubeni prepared kabisa mar jidonjo ne 2025 oksani emomi neno kata CS Amina Mohamed kane obage to nowacho ni oyo oknyal CBC ni pokwaikrene oken gi monyalo rola otwa take time mokuongo mondo wane to kata mosenindo ngire magoa ni neno kanyiche owuotho nyaka chieng mogik makoro machogu kao owuothe skunde ka skunde kod wang'iyo ni to classrooms gi be wayudo manyalo romo skunde ma wadwaro gi. Erokamano. Sirikal nyowacho ni gigolo omenda mar bilion 9.6 nyathi ka nyathi e capitation program ne dhido siling 15,000 skunde mag piny owacho. Pesa ni bok wang'iyo ni wabro lwana ni be osegole podi to bende okapar ko bro romo nikech king'iyo kit gigo midwaro e sikul nya neno admission letter mar junior secondary school e sikul moro ma Kajiado to gik moket ne janyuol kende ni nyathi dhigo nyaka kom plastic iwacho no japuonj janyuol odhigo koni janyuol nyaka chul pes desk siling 3,000 iwacho ni janyuol nyaka ketie pes project moro siling 10,000 parents project to gi gik mang'eny VOJ kawawe pesa kama sirikal tero ikruok mar junior secondary school ok ber kata matin wawuondore adwa miye ranyisi e gweng'wa nitiere sikunde primary mang'eny wan gi gobei malo to wan gi Baropuk tok dalawa to tok Baropuk nitiere sikunde moko kaka Sirembe nitiere Keyo Kodindo nitiere Ngulu nitiere Kamnara nitiere Ndera primary to magi sikunde tema nyoni gi jo grade 6 monego benidhie grade 7 okapari ni nitiere ikruok mar sikunde gi tema kwanogi kopogore gi gobei manigi gobei secondary school e bathe sikunde makwanogi okapari ni nitiere kama chiegni magenyo yudo lab maka jo grade 7 obetie
to bedo ni leso nitiere mar lab kuma de gidhie machiegni en ginyalo dhiyo bar chando girls kata ang gidhi Gubei kata cha ang gidhi yo Nyawita ema gibro yude secondary school to king'iyo gi gin sikunde mainga uchiel mangiso ni odiochieng bro bede sikul madhi e secondary school tiyo gi lab mar jo secondary school ni ok ni nono nyithindo ma jo secondary school form 1 form 2 form 3 bende tiyo gi lab ne to bende gitiyo kode mang'eny nikech form 1 nitiere chemistry nitiere biology nitiere physics agriculture manyaka ti gi lab ne cheki mede gi 100% transition ma nyithindo bende ng'eny ni stunde moko ma stunde sani bende struggle secondary go struggle nikech nyithindo ng'eny monego ti gi lab to lab ka nitiere gik mitiyo go ke dhie lab ni dhi neno nitiere specimen nitiere chemicals nitiere gik ma lab ni tiyo godo maka jo keyo kodindo dwa dhi bar chando kata jo ngulu dwa dhi Gubei tiyo gi lab to nyaka sikunde ni timang'o nyiewo gigo gi magidhi tiyo godo bende sikul ne gi pesa primary school mar nyiewo gigo ka sirikal to koni bro miyo nyathi ka nyathi siling 15,000 ka choe ma ok ger gi sirikal lab ni bro ger gang'o jopiny onywandore ikruok onge Victor apani gimani ka en ni jok ma omiting mar ng'iyo weche mag somo pacho ka nyithindgi ok tim system mar somo no aparo ni nyaka chop kama gik mainyo institutions mag sirikal pacho ka to magi be gin gik manyaka wawachi yudo ka ng'ato en minister kuom ranyisi minister mar education e county kata mane national government to nyithinde nie private schools te nyaka nyikwaye yudo ka ng'ato en minister mar health e county kata national government to okodhi e public health facilities koro kuno okia gima timore kuno aparo ni wan kaka jofwambo en kinde makoro nego wang'iane to percentage adi mar jodito kata state officers ma nyithindgi dhi e public primary school e public secondary school nekech ido ka most of my timo international curriculum koro ma to gibiro giweyo ne en gimo ochokuno to dhi odhuru nekech kidwa ng'eyo ni giko mar gimoro dhi chalo nade ting'iyo kaka gino chako iwacho ni odiochieng' maber chakore gokinyi onge kaka odiochieng' ni biro rumo maber to chakore marach kai koro gima inyo pinje mag Afrika to ma ok mana piny Kenya kende in koro yudo ka ng'ato dhi okawo subjects 14 te odhi onywand ne nyathi nyathi dwa somo gik moko ma nyathi obiro gi homework buge chiegni 10 ma nyathi dwa timo to nyathi matin paro ni as long as ni jok mantiere jodito mag piny owacho gi ok dhi public facilities sama gidwaro gigi kata ok ter nyithindgi gi nyikwagi onego wabedie gi chik moro ni kata ka en minister to bende yier ng'at ma samoro ni winjo kaka jalop jalop jatend piny nowacho ni en gi jatend piny gisetieko puonjo nyithindo koro gin gidich gidwa mana tiyo ne ji koro en osetieko puonjo nyithindo e system cha kuom ranyisi ok awach ni en kende tibiro do ka minister nyathine kaw gi ndege kiko oko machielo nyathini biro mana Kenya ka ere kaka obiro ng'eyo gik mowuoye gi momiyo ngire magonye sa oket chunye kamukuny ne wuok madhi nyaka e sikunde ma kor gweng matieng' bende ande ne timo kama mandalo moko kodhi Naivasha kam to yudo ka weche richo to yie wang' moketo mane oywa ngum to kata mana Magoa bende ndalo moko mosenito Magoa kane en Rift Valley kocha wasinikishu ka tineno koketo mana ni uginene ogolo lweny kacha nikech oneno ma chieng' moro matieng' penjre ni yawa ma kama nyithindo nitiere chalo kundu dhok mopenjore to jogi to mekgi iro ka nie private school te nie internationals gitimo international curriculum magi miwa mar CBC ni giwinjo mana kaka gweno winjao lero kamano Fred wach mari mogi kano kasama wang waka chendo mar bakoro biro bankine mano kende ero kamano enya yenago ero kamano ne nyikwara mogi ajwang kamoro moro magintiere mar yudo thuolo mondo mi giwinjwa nekech ka waloso ka to gionge to wachalo mana jonekni nekech janeke ma wuoyo kende ka ng'ama winje onge ero kamano Fred tinde kato ko joneko ngima tek ji mang'eny loso kendgi to gi jonekni ngima tek okay studio ero kamano Rosie amba kone nyikwara mogero kamano aparo ni
kasi junior CBC ni chako junior secondary school ni chakre hapa nigi nyama miyo wadwoko kaka ute mag fwambo mondo wang'e ni to chal nade nikech ing'eni ok wanyal chopo kuonde te gine magi nyalo nyiswa ni kuonde makama kata ka en school nyithindo pok odonje school kata somo chakre koro mane mwadwa ni gimbe giketwa machiegni mondo wang'e ni makamae ematimore. Mar ariyo siasa pano semana chako to kik wawil gi gik mathagowa jopiny nyaka ng'i mokong kik iwinji ni ja siasa luongi tiwe idhi kichopo godhiambo tidhi nindo kech nyaka ikwong ing'i maber ni iye mokwongo kidhi winji gima ja siasa wacho wendo ni tembasi pap konjawre to bel patan be nyaki erokamano VOJ gi jowetena Rose to kod Fred to gi jowinjowa en mnairo kamano gi jonenowa bit kodwa pile senior Olojana wacho ni twak ber erokamano lo hapa ni VOJ an katieko adwa wacha maber maneno ka serikal otimo kawuono jotend migao magarita ngire Kithure Kindiki to gi daktari Ray Omolo ochako gimiluongo ni water protection unit machalo kweth mar obila mabro timo arita e pie mag Kenya hapa ni maigi maber mokalo an mana kwayona ni kako chakeno to bedie ni kumiterogie mokwongo en Lake Victoria jolupo osesandora ahinya maka water protection unit ni nyalo konyo jolupo di bedie maber mokalo erokamano ngeni ka okenera Mogi TV to kotimore ka okinjira Mogi Radio be okotimore nyakoro mojwang kete mana ka wasingo mar mi weche giduro kaka gituch sama gitimore ng'amo timogi kendo kaka gitimogi gidoluo mochwenyo riti ma kawuono bedo kod odiochieng' maber VOJ ange wachkanya yawa iwacho ni Radio Ramogi Kar Chunya